Erokamano. Erokamano ahinya warwaki in bende. Nyiswa kwachako ni to chal mar puro ochele chal nade George kirango nyaka sani? Udhi nade? Jopur dhi nade? To chenro mag pur dhi nade? Erokamano Lydia. Ok wasedhi maber ahinya e weche mag pur mchele alwora marwa mar Nyanza. E chien kanyo sirikal osebedo kodwa wewa chien ahinya. To gi sani to aneno ka sirikal koro obiro kodwa machiegni. Chenro mag mag pur mar mchele ok osebedo maber ahinya kendo jopur ok osebedo kadhi maber ahinya. Nitiere pur mar mchele, mchele en kodhi mipidho koda pi. Kendo odwaro pi e seche mang'eny e kit ngimane ma en kama ipidho en kama itiyo kama otimo pi lilo. Koro mondo pigni obed e puothe wadwaro mondo wabed gi structure ma kelo pi e puothe. Wanyalo luongo gi dholuo ni oula molos maber gi lony manyasani. To magi gimwalowa ka kendo aluora mar Nyanza pod ok osebedo maber. So omiyo magi ok osemiyo jopur osedhi e yo makare kendo kata king'iyo weche mag chiro, weche mag golo mchele e puothe kitero kuonde mitere ok osebedo makare. So omiyo magi gin chenro kata gik ma jopur oseneno e matek ahinya. To gi machiegni wasebedo gi chenro kwatudre gi sirikal e kidienje mopogore opogore kaka Lake Basin Development Authority osebedo machiegni kodwa kendo osebedo ka watudrego emomiyo koro bet waneno kwa bedo gi yot matin korka pur mar ochele. Erokamano ahinya George. Ng'ato nyalo penjore ni to iwacho ni sirikal sani osechako biro machiegni, nyiso ni chon ne bet otek moloyo kaka entie sani ni. Ere kaka itudo wach mar pur kata kit pur kata chenro mag pur gi weche mag siasa? Dipo ni chiegni mar sirikal kata oganda Luo bedo mabor gi sirikal nyalo bedo ni osebedo achiel kuom yorego mamiyo kata jopur bedo kod pek ka gidwaro chenro mamoko samoro nyaka chiw mana gi piny owacho. George. En adier makende Lydia ni weche mag siasa osehinyowa mwalowa koni kaka wan joluo kendo dongruok mang'eny ok wasebedo kwayudo sana sana weche mag pur. King'iyo kaka area mipure mchele kaka yo Central Kenya kocha ibiro yudo ka scheme kaka Mwea olosne structures mabeyo to wan kibiro korwa koni ok osebedo kolosnwa structures mabeyo. Gi chiegni masani nyo waneno ka sirikal obiro machiegni kendo sirikal nigi chenro mag dongo skimbewa. Sana sana Lake Basin chien kacha nchi onge gi pesa kata ma ginyiewo godo mchele. To nyaka nche wabed kodgi machiegni mane wabedo gi meeting gi departmental committee mar ASAL mar East Africa Community kama Lake Basin lware ne osemiyo chien kacha nomi Lake Basin pesa ka wang'iyo kaka weche mag chiro ok osebedo ka ber ahinya kabisa kabisa. Machien kucho nyiche ne Lake Basin ne kawo michele kuom jopur mane gibiro ne gin gi program miluongo ni Paddy Mop Up. Ne gibiro nyaka kuom japur to gikawo mchele. To ma ne ok timre chien kucho. Kendo iyudo ka chien kucha ne nitiere chike manoridore ma kata ka nitero mchele ka Lake Basin ibiro dwar ni kwor mchele, ibiro dwar moisture content nikech mchele nyaka moye mogik e moisture content moro. To ibiro yudo ka chien kacha mondo mi ne iter mchele kanyo idwaro moisture content mane ni piny mane en nyaka gimoro 11% ma mano ne tek ahinya mondo mi japur oyudi. To iyudo ka sani noduoknago nyaka gimoro 13.9% gi Lake Basin. So omiyo mano nyo okonyowa. To kichako ing'iyo kata mana structure ok osebedo mabeyo karwa. Omiyo nyiche ne wabedo piny gi Managing Director mar Lake Basin Development Authority CPA Wycliffe Ochiaga ne oyie mar konyowa e yawo weche mag canal kendo chenro no lastly nyiche ne wan kode gi meeting gi area MCA marwa mondo mi chenro no nosebedo launch to ne pok otime. MD mar Lake Basin nyo oseyie ni pesa manyiche girito kendo nyo oseketnegi allocation gi sirikal mondo mi gidhi giyawnwago canals kod farm access road mosebedo tabu. So omiyo mago endo gin chenro ma koro nyo obiro mana sani gi chiegni mwachiegni go gi sirikal. Omiyo an dago erokamano ne chiegni ma nyo jowa odhi obedo machiegni gi sirikal. Miyo sechegi wanyalo yudo lokruok matin kendo purwa mar mchele ma nyo osebedo ka ok dhi e yo makare inyalo yudo ka koro sani wan gi geno ni skimbewa mar wuok e alwora mar Nyanza ok kata mana Ahero kende kaka wan skimbewa ng'eny gi onge ni Ahero emipidhe mchele tibiro yudo kidhi kata Lower Kuja osebedo gi tabu kidhi Oluch Kimira ma bende anyalo wacho ni mano to Lake Basin nyo ose yawo negi kanal manyo gikoni gitieko to gibiro karwa. So omiyo en chenro ma osebedo ka wan go gi chandruok to gi sani to waneno ka koro sirikal kata bedo machiegni gi sirikal miyo koro wanyalo go hatua. Erokamano, erokamano.